Iwacho kanyo makare ahinya kendo ka duoki etwa kachola okinyi makawuono wang'e ni kinde ma limbe ma kamae biro bedo katimore nikech wang'eyo ni en limbe ma wang'e ni pinje duto nyalo bedo kod geno ni e kinde ma limbe ma kamano rumo to piny Kenya oyuto to piny China bendo yuto kotudore kod state visit ma kamano kata limbe moyiedhi ma jatend piny William Ruto sani koro time pinyno mar China kata kama wanyalo wacho ni gin sectors mage ma seche moko piny China nyalo geto ahinya to piny Kenya bende winjo be ni geto sectors mage mar mondo mi japiny bende owinjane ber kata mit mar limbe ma kamae. Abro chako gi wacho ni kata kapok wadhi ni gin sectors mage ma dipo ni piny Kenya kata piny China geto koa kuom Kenya geto kwa China, China geto kwa Kenya. Gima nyaka wakuong wang'e nitiere statement moro manyocha ne tarik 2 dwe mar 4 Treasury no make some statement was a bit unfortunate. Negilose restructuring the debt. En statement ma unfortunate nikech kuma Kenya nitie sani podu kwa chope level mar way about debt restructuring. Podu wanyamana renegotiating wanyalo timo gimi dongere luongo ni debt renegotiation. Wanyalo renegotiate terms mag debts mondo mi kinde mag chudo chor mbele matin wabed gi breathing space here and there. To kwanyatimo debt restructuring nikech be okinyatime debt restructuring okinyatime bilaterally gima kisungu luongo ni bilateral wanyamana time through frameworks kaka the G20 common framework mage mwanyatimo go debt restructuring to pokwa chope kiwango matimo debt nikech samitimo debt restructuring is send a very bad signal to any other international lender and monetary organizations across the world. Mano koe mano ipenyo ni enang'o ma China nyalo geto. China en already a developed country. Manyiso ni gigo mang'eny ma ging'iyo investments ma dhi miyo giyud raw material. Raw material danga luonge nang'o gi dholuo. Gidhi yudo gigo manyalo konyogi e bero pinygi kata gigo ma kagitiyogo to gidhi loko development mar pinygi. Gima chalo kaka minerals, mwandu ma e buolo, gibro ng'iyo mago. Gibro ng'iyo ni to kagimiyi loan nikech komiyi hola to ibro duoke gi interest. Gibro ng'iyo loan sector. Ere kaka ginya chiwo loan madhi konyo Kenya to gikone gimbe gidhi yude yuto. Kenya podo kwa bedo a developed country and podo kwa chope level masamoro wanyang'iyo ni China nigi mwandu mage buolo mwanya dwaro kuomgi. Kenya pod we are developing state. Manyiso ni wan gino maduong' mwanyang'iyo ere mwandu go mwanya kwa golo kuom China to wakelo Kenya ka to dhi miyo economy marwa dongre. Economy marwa nya dongre nade ka wayawo nderni, wayawo apeini, wayawo weche mag ohala, gigo mwatere piny China mondo mi samwa loso gi China kata samwa ng'iyo dongruok mar Kenya. Twang'iyo ni ere gigo ma konyowa kaka piny Kenya e gero uchumi marwa. Nikech sani king'iyo agenda mar sirikal ma wan go sani motelne gi Ker William Ruto en iluonge ni better plan. Better plan ni en ochung'ne economic transformation. Manyiso ni gima Ker dhi timo maduong' China en ng'iyo ni to limbe ne ni ere kaka dwa turn around economy mar Kenya. Koro mage gik madongo ma Ker dhi rango kono. Okwanya donjo ni sekta mane kata mane. Sana sekta mar pur. Ibo yudo ka Ker dhi ng'iyo sana to ere kaka mwandu wa wanyagolo ka to watero China. To samwatere China no okwatere kaka raw material. Ere kaka wanya value add ka en chai ere kaka wanya value add e chai no makwatere kane kilo en siling 50 nikech ne en raw material to kwase value add kilo nyabedo siling 60. Koro mage gik ma aparo ni madongo makedhi ng'iyo. To then mogik en ni odhi ng'iyo weche mag tudruok mag piny in terms of infrastructure. Nikech onge piny manyalo dongore ka onge tudruok mag piny in terms of infrastructure. Yore, railways, ang'o, mage gik ma Ker nyaka rangi e limbe neni. Nikech koko timo kamano to chal ni onge step mwadhigo maduong' ahinya. Nyaka ong'e ni bang' igni 5 kata igni 10 kowe telo. En legacy mane modwa weyo. Ker Uhuru nye nitie gik manyoseweyo e tende. En ang'o modwa weyo
ma jo Kenya karango to wacho ni dine onge ker Ruto ma dino kobedo mana kaka sani kwarango Thika super highway to walinke gi nga Kibaki kwa ng'iyo expressway walinke gi nga Uhuru koro en ang'o modwa bedo linked go railways nyose stop gi Naivasha kaja ere kako dwa bedo extended to Malaba maybe Nyafongani no ki